Nyokoro mogi jong machiegni gazet chako sani kaka wadaro ni gazet maka uono antie kaka Joy Raymond yawre kendo machiegni yawre inya Kenya kacha chiwo maber mana in amba chiwo makare yes nyaka to chiwo maber nyaka to chiwo maber ngato nyisani mondo aor ni mos iluonge ni Lennox Nyambuga wacho no lowi ga pile kake time ochiwo koda ka otiyo kodiga erokamano enya wacho Lennox chiwo koda kendo bedo koda karka erokamano en kachiel koda ka joneno mamoko mantiere karka to gazede kawuono chal Standard ondike niya mano the Standard yes Kenya new abductions theater for foreigners yes Daily Nation ondike ni abductors playground eponi kae kama gigo duto chopi nikech nitie joma e pinje maoko mosemaki osemdhi pachoka itero gi e pinjegi moko bende daro moko bende achiel mano bedo malita yene mano negi mana pachoka yena wachi geche ariyo e weche mag dhicho gi mokwongo en osiep mane kind piny Kenya kaachiel kod piny Uganda to ahinya to kotenore kod yiero mag AU nikech mondo mi ndhi jatend kweth makwedo e piny Uganda mano samoro nitiere kaka chik ogolo kowuok e pincha samoro de piny Kenya tamre ndhiye kata ng'ato samoro de ker ma piny Uganda neno ka gima piny Kenya timo ang'owa siro ng'ato no makwede koro samoro magi bi nyalo tim kaka achiel kuom yorego mag temo bero tudruok gi sani mineno ka wan e chongwa ji wahombo pinje maoko mondo mi okonywa to gimoro bende ondik kaendi jogo ma bende osendhi maendi Turkish nationals mane jogo mawuok Turkey mane ondhi to kinde midhiyo Besigye ni bende nyaka wapar ni ker ma piny Uganda nobiro Kenya kaendi ma bende nowuoyo mager ahinya kotenore kod achiel kuom bende josiasa mathur kaendi ma bende noluongo nyinge apia ka initude kod monj ma bende rawere mag jenzi nowang'o godo achiel kuom utego mag piny Uganda mayudore chuny boma ma Nairobi kaendi apani tudruok mar jo tend kweth makwedo mano kichako koda ka Besigye kidhi koda ka joma moko ma bende nie kweth makwedo gisebedo gi tudruok machiegni gi moko kuom josiasa ma pacho kaendi gino ma bende chal ka gima osebedo ka moro jatend piny Uganda mano Yoweri Kaguta Museveni emomiyo ineno ka nyaka gie sani kinde duto ma bende gibiro Kenya ka to bende penjo ma nyaka penjra ni to pinje maoko mago ma bende wuok e ugwe mag piny Afrika kata East Africa dak gidhiega iyudo ka ng'eny gi siasa gi jimborega mana kochako gi pacho kae nikech gin gi tudruok machiegni sani kata kineno Bobi Wine en machiegni ahinya gi moko kuom josiasa mathur kaendi koro iyudo ka jatend piny Uganda ok niga kodgi gi yot ahinya kinde duto ma gibiro Kenya ka chal ka gima kae ma gibiro to weche tudore gi Kenya kata kaka gidhi to gitime gi kuche emomiyo ineno ka koro samoro tudruok bedo machiegni mondo mi piny Kenya okonygi e temo diko lakgi to bende kleo yiena mondo apenji samoro kindhiyo jogi to kik wanene anena kaka ndhicho mag josiasa samoro nitiere gik moko mopondo to nyaka gie sani sirikal osebedo katimo ndhicho mopogore opogore ne moko kuom jogo ma bende itudo gi njore kaka kinde mokadho chien ka e kind tenda ker Mwai Kibaki kaachiel kod prime minister machon mano migosi Raila Amolo Odinga ne nitiere jogo manondhi owete ariyo Atur Margariany gi Sargasiany ma piny Kenya bende noluwo momako kinde ma bende piny Kenya timo ndhicho ahinya gi bende onego wapakgi nikech magi duto timore e sekta mar weche arita kwe ok ni warito sama gindhiyo Besigye to wagone gi koko wawacho ni abduction to sama gimako nwa jonjore kaka Atur Margariany kata kaka nomaka japiny Turkey cha ma bende nitudo koda wechego mag money laundering kaachiel koda pango wechego mag njore manokawe achiel kachiel moduoke e pinygi mar Turkey apani wabeda fair enough mondo wawach ni sama sirikal otimo ndhicho makama wawe ng'iye gi picha mar siasa wang'iye ane gi wechego mag ng'oruok mag arita kwe kineno kaka ndalocha jenzio ng'anyo to wang'ot mano mar Uganda magi gin contributors mag insecurity koro samoro wawe ng'iye ahinya morikni wechego mag siasa to wawe ane mondo ka wechego manyalo tugo wechego mag arita kwe e piny kaendi kaachiel koda pinjego maoko wadhi adhiya mos to wang'iyo gi matut ma ok waketo siasa mbele nyalo samoro temo mono waneno gino matut mane nyalo timore tok maendi nyakoro mojo mantie kar kanyo angisome ka ipenjo kanyo ni when will this stop e gazet mano mara Daily Nation mano bende omipe kar kae mane miwacho kani
abductors playground piny kar kanya kuna Mogejwang kanya kama nitiere sigana ma bende okete picha mag ji ariyo. Achiel kuom en Dr. Kiza Besigye ma piny Uganda kaachiel koda ka jafwambo ma piny Pakistan Arshad Sharif ma bende nowito ngimane pacho kae, mano mane wuok kanyo e pinyno, mano ma Pakistan. Ino bende ma wuok e pinyno mano ma India. Mano kama ne gintiere, kama ne ojo ka ni midhiero ma gikadhe ka gintiere pacho ka. Mano kama oting'o Mohamed Zaid Sami kod Zulfikar Ahmed Khan kaachiel koda ka Nicodemus Monia Mwangi. Ing'e maber kanyo gima notimore ni kama noyude kanyo ka gin bende wito ngima nochomogi kanyo koro Mogejwang. Nitie moko bende ma osebedo ka wuok e pinje mamoko. Nitiere mane oduok pacho pinyo mar Turkey gine pondo koni mondo mi kik rakruok kod sirkal makocha. Gisebedo Kenya kuom kinde nono ka jopinyno ang'wen go mano oduokgi e pinygi. E piny Sudan ma milambo nitiere Maurice Mabior ma bende ne en ng'awo osebedo kanyo ka kwedo ahinya sirkal mano ma tend South Sudan kaachiel koda ka jaked ratiro mag oganda e pinyno mar Rwanda Yusuf Ahmed Gassana ma bende oseyudore kama tek ka iwacho ni pacho ka imakogie idwokogi thuchegi. Ethiopia bende nitie jawala mano Samson ma bende ne okadhe midhiero machal kod jowetegi. Koro wacho ni ka osebed kanyo ka diponi kae mayot meke kendo idwoki kama intiere, koso mana ka gisewache en mana chenro mag loso lwasi kod winjruok mopogore opogore mantiere kar kae e weche mag kedo kod ratiro mag oganda kaachiel kod neno ratiro mag oganda mathoth. Ineno mantiere malo ka nitiere gino ma Faith Odhiambo kaachiel koda ka jomantiere riwruok mano mar LSK bende koro donjo ne Judicial Service Commission kuom gino ma iwacho ni nitiere mibadhi mantiere nyaka wechegi mag doho. Iwacho ni kinde ka kinde oganda ringe doho ka in gi geno ni kanya maginyalo yude resruok, to kako miya pek e ite mar aboro nyabedo ni mano en got matin. Wan kaendi gi tunge adek mag sirikal. Wan gi od bura, wan gi doho, wan gi the executive kama oting'o apisi mar ker. Ing'eni awacho ka pile ni sama ker timo gwelo tiyudo ka bedegi te nitie ka gitudore, nikech ka buch yiero dhi e doho to nitiere kaka doho nyalo ng'ade ma hiny ker kata onyalo ng'ado mo support ker. Tiyudo ka koro bura mano dhi e nyim doho ma bende nong'ad koda jang'ad bura maduong' mano Mikai Martha Koome mane bende opuodho yiero mar mano ker William Ruto. Iyudo ka tok ng'eto ma bura nong'adi e doho, tudruok osebedo makare e kind executive kaachiel koda judiciary mano doho kaachiel koda apisino mar ker. Iyudo kinde ma bende jang'ad bura maduong' machon mano David Maraga nong'ado bura mane oduoko ker Uhuru Kenyatta yiero. Nyalo neno ka tudruok e kind executive gi doho nokobedo maber. Tiyudo ka mano nomiyo kata doho nobedo gi duol ewi ng'eto mag buche mopogore opogore. Apani gima LSK wacho ni en gima adier, nikech asetemo kata ka ng'iye critically kinde mane kata weche mag buche dhi e doho. Iyudo ka LSK mosebedo kochung' ka tiende ka bende temo seyo kendo sundo doho mondo mi otim tijege yo makare. Apani gima ketho weche mag chung' makare kata chung' motegno en ni moko kuom kata jo ng'ad buche madito igwelo gi koda ker. Iyudo ka koro ka gisegwel ka kata jang'ad bura maduong' mano Chief Justice igwelo koda ker. Kidhi e wechego mag obila Inspector General igwelo koda ker. Iyudo ka jogi kosegwer koda ker gin e rang'eny marom, to mondo mi koro gidhi giti independently tek, nikech kata in kileo ng'amu mi tich tamalo maduong' ibiro bedo kiwinje kata ka be ni en on the wrong tinyise ni jatelo kama lakini mane ma koro timang'owa muonyo duol kata mbi mar doho nikech kuma gwelo margi wuoke. Apani ka LSK inyalo kata wach ni LSK ema yiero jang'ad bura maduong', tapani kano independence mar doho nyalo wuok mana kolok pen chik mondo mi LSK emotimang'o ka giseyiero chairman gi to gimbe ginyalo bedo gi duol e timang'owa e yiero jang'ad bura maduong' mondo mi doho bed gi duol. To ka kere ma pod biro dhi nyime gi ogwelo bila to ogwelo jang'ad bura maduong',
iyudo ka pod nitiere kaka duol cha nitie kaka ginyalo wuoyo ka gitenore e pend chik, lakini hie to ginyal make decision ma is independent. Kamano nyakoro moge jwang' nitiere wach machielo mantiere karkani koro gin to gichopo kanye ite mar ang'wen rangi ite mar ang'wen ka nitiere senators kod mago magin bende jod bura koro chopo e winjruok e weche mag omenda monego bed ni ichwalo ne county. Tendi nyaka buogi gani ng'anyo dhi bedo ndalo 30 kaka omenda ma kama giwuogi. Senators ne dwaro mondo mi counties oyud bilion 400 kata kamano gichopo e winjruok omed bilion 7 wiye koro chopo bilion 387. Wach counties osekelo shida mwaso nyaka ne ker masani donje telo. Onge gino malich ahinya ma counties oseneno. Anyalo paro kata higa ni ema wechego kata mag basari obudhe mokadho nikech kaka ne ji apply ka higa chakore motim gimoro amora. Basari oduogo biro kata moko duogo donjo nyaka third term nikech ang'o deko mar omenda. Ndiko mag jopuonje tich ECD ilando onge gima timore. Wechego mag kata loso yore mag apaya nyoro ni wacho ka ndi yo moro mawuok sango miwacho ni yo tuore nikech ang'o pesa onge. Ok ang'eyo mana kaka wacho ni nyaka buoggi koka pesa wuok. Nyocha winjo ka ogai maduon buch ODM Migosi Raila Amolo Odinga wuok oko tumo suo gi jood bura ka wacho ni ging'eyo maber gima chik wacho e wechego mag pok mag omenda ne counties kaachiel koda sirkal mamalo. Ang'o miyo gidwa ni mondo kinde ka kinde senators kaachiel koda governors yware. Jood bura bende dwa ni mondo migi margi madhi e CDF to counties to yud. Nyaka gie sani ok wan e bwo sirkal maduong'. Wan e bwo tend loch gwenge devolution. Magik mang'eny obedo devolve. Weche mag thieth, wechego mag agriculture, wechego mag education ECD obedo devolve, roads obedo devolve. To magi gik mochuno ahinya e 10 counties nikech ka skul ok dhi mbele, weche thieth ok dhi mbele, yore richo. Kata sirkal mamalo bed maber manade, machoko mar osuru ni malo, to pesa ok bi e counties. Ka wan gadier ni pend chik manoloki 2010 e bwo constitution manyien noduoko telo nus koni. Sirkal mamalo gi sirkal maloch gweng'. To ok onego bed ni kinde ka kinde ywaruok nitie. Ka Council of Governors iyiero manyien, ywagi mokwongo en ni sirkal mamalo timuru kama. Kichako iyiero timuru kama. Apani nyaka gie sani gima kelo shida mokadho ok en kata tich marach mar omenda. En deko omenda nikech kata sani kidhi e county mowuok ma Kisumu. Iyudo ka nitiere ywak mang'eny ne jotim orak. Mamoko iwacho ni osetho ka piro nyaka gopegi. Nikech ang'o? Omenda ok bi, tich to ne gisetiyo. Counties bende koro bede motang' ahinya nikech komegi omenda marom kama endi atamalo 15 mimiyogi no. Iyudo kaka gidhi to gipoge ma atamalo achiel kende madhi wechego mag dongruok. Modong' te dhi expenditure chulo osara gi gik mamoko. Apani gimbe giloke mitindo magitime gik moko. Erokamano. Ka wacho weche mag omenda mabende kaka igologi yangore kar kae e ite machielo mar abich mano kama nitiere kar kanyo kama wanyalo mana yude nitiere bilion maromo 10 kod 7 mayangore kar kae ni migawo mar omenda osepuodho mar mondo mi otigo e chenro mopogore opogore ka jod bura pok opuodho kata pok owacho ni green dhiuru suduru nyime kata pok omiyogi green light. Aneno ka Migosi Badi nyoro nowacho ni additional funding matieni en omenda ma balang' midhi medi ewi mano ma onego bed ni itiyo godo. Ok ang'eyo ni sama omenda ma kama endi kata ma balang' ni igolo en ng'ano monego bed ni wuoyo nikech iwinjo ka endi ni 2 months within which treasury must seek MP's approval for an extra expenditure. Nyaka gidhi ma gimany pacha jod bura ewi omenda moro amora ma balang' ma onego bed ni medo ewi mano osepuodh mokwongo. To kapani sama itimo wechego mag omenda ang'o momiyo maendi chaki duogi medo mabalang'. Ok giriwariwa gigi kamoro achiel ka department ka department saka ka saka okel meke to giwach ni wan ma wadwaro migawo ni dwaro ma migawo ni dwaro ma mondo mi gigi ochok kamoro achiel to puodhgi kamoro achiel. To bende ng'eni yangore ni kar kae kuom bilion 17 ni bilion 2.16 oseketenge kata osebedo kanyo ka sero chenro mag obila mantiere piny Haiti. Kendo maendi ok ang'eyo nikech koro giwacho ka ni maendi osepuodhe nikech wacho ni treasury approves. Koro ok ang'eyo ni nitiere teko ma treasury ni godo manyalo golo go omenda ka od bura okia.
to mae ema apani moko kuom gigo manyalo medo fuok ahinya tiyo marach kod omenda, nikech ka nitiere pesa minyalo gol agola ka od bura pod okia, sama osegole kokinyisogi ni bilion 2 kuom 17 cha ma osetiyo kama kama. Koro mondo mi ang gidhi gi kwanondo kaka pesa ni notiyo kinde ka kinde ka gidhi, apani magi gik moko onego dine fuokgi mondo wach niya, omenda kogol tigole safaradi, igole dichiel kosigole kidam kata kinyalo mede timede dichiel kosemede kidam mondo mi kata japiny ong'e ni kogolo omenda mar serikal kaka sani koro timo allocation omi counties bilion 380 wang'e ni komegi kama to kupog gi atamalo 15 counties dhi yudo bilion makama nikech gin counties 47 kopog gi bilion 380 gidhi yudo bilion adier. Iyudo kata ka Kisumu ne timo budget mar bilion 13 kata 14 kanyo endo. Koro wang'e ni bilion 14 atamalo adi modhi e dongruok, to komed mabalang' kowuok e treasury to wuok mondo mi jood bura bende obede gi lai, to ka en moro misiki golo to gole mabalang' kawuono, kiny chako gol kidam to kipenji tinyisi ni kuom 17 mane wagolo ni 2 osetiyo. Apani mae moko kuom gigo mabende jaod bura kata jatend migawo mar weche omenda John Mbadi onego bed ni koro dino, kech nowacho nodonjo to biro dino rode duto ma tich marach mar omenda kachiel koda olo omenda moko dhi kare osebedi kitimo mondo mi waduoge lai makare, kata kwa choko osuru wachoko osuru kwang'e ni mae mwachoko, mae mwaolo, to mae monego watigo kamano. Nyakoro mojo kanyo bende ite mar abich no yangore ni omenda go osebedi kanyo ka itiyo godo kanye, mano kama gintiere yangore kae ni migawo mar omenda ne ogolo omenda maromo milion 8.7.5 mano mane gigolo e migawo no ma ochung' ne weche mag wanyawacho ni mano bad migawo mochung' ne immigration kata mane rango weche mag electronic system, mano mar travel authority kata authorization, mano mar ETA kema nitiere kar kae jolimbe ne chulo omenda moko kokalo mbui mar e-citizen kanyo omenda maromo 807.5 mano milion 807.5 ne ogol. Kwa machielo bende omenda maromo milion 2.3 oket kacha weche go mag dongruoge mag East Africa kata Africa ma ugwe ka bilion 2 bende oket kacha State Department mar weche go kuonde motuo kata kuonde ma oro jobedo mano areas mano kama wacho ni arid and semi arid lands ka bilion 2.3 to ket kacha weche go mag apeini koda keo teko mar sitima mano bilion 7.8 to nitiere machielo maromo milion 756 ma bende nitiere karka yangore ni mano ket kacha e migawo no mochung' ne weche mag pur mapacho kanyo. Kwa mojo maro matimore ye kae to waranga ne ite ma iye bende ite mar 6 iwacho ni koro ero Raila's plan to ring fence bastions kata stronghold mage obedo gi chenro mage kata thuolo mane ma nitiere godo karka. Jatelo mar ODM Raila Odinga kachiel kod jotelo mamoko osebedo ka wacho ni waonge winjruok moro amora mar tiyo kod UDA opogore gi moganda neno. Kata kamano kae e kama gintiere ka nyaka sani en mana milome ma gimedo golo ne oganda ni tarik 27 dwe ni gidhi bedo kanyo ka gitimo yiero magi oganda duto wuogi mana gidhi bedo ka gitimo gi counties duto awinjo ni yiero cheno go nego beni rumo do chieng' manyoro mondo mi koro kete thuolo ni koro gichaka tayo stronghold mane kama chago godo kama mbi mar Migosi Odinga nitiere. Apani gima notimore kaendi en gima ne ji oneno ayanga ni kinde ma ker ma pacho kaendi no okelo paro mar thicho oko kata golo oko e apisi mano jalupne, mana achiel kuom gino mane nyiso ni ne nitiere ne dhi bedo gi pogruok mano e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Okang' mar ariyo ma bende ker oduogo timo en kelo Migosi Odinga machiegni kode mondo mi giti e bwo mavul mane gibatiso ni broad based. To samora mora ma keny mora mora timore e siasa, gima wang'iyo ajawacho ga kaendi pile ni siasa ma pacho kaendi pok wachopo e rang'iny mabiro go siasa e weche go mag dongruok purely ni wang'iyo ni ng'ani wagocho ni kawuono nikech onyiso wa nodhi timo mage. Ker masani William Ruto teme higa 2022 kotemo campaign e weche go mag bottom up kowacho ni wadhi loko weche go mag uchumi ma pacho kaendi ni, lakini kiduogo yudo ka sama ne ji odhi e debe
ji nogo kura e wechego kata e line no mar dhoudi ng'ani gi ng'ani gi ng'ani. Apani mane kama pod wantie nyaka sani. Onge chieng' mabiro wach ni piny Kenya biro go siasa kata sani jo kanisa wuogi. Onge di chieng' mabiro wach ni wago siasa nikech wago siasa mar religion. Ni koro jo Kristo wacho kama, jo Islam wacho kama, kata jo Catholic wacho kama, jo Adwen wacho kama. Gima pod wadok en siasa mar dhoudi. Ema mineno ka Migosi Odinga temo matek. Nyocha ogolo Migosi Joho, oketo Nasir. Ogolo Paranya, oketo Sosi kocha. Ogolo Mbadi, omiyo Wanga. Matiende ang'o? Ogolo mana ng'ato kanyo to duogo replace ng'ato. Mondo tim ang'owa, odong' ka pod omako mbi mag gwenge mabende ene koda joge mang'eny. Wan gi gwengego mag Nam Chumbi, wan gi gwengego mag Nyanza, wan gi gwengego mag imbo mar piny Kenya, mano Western. Ae wan gi Nairobi kaendi. Magi moko kuom gwenge ma Migosi Odinga osebede koda mbi mokadhe e wechego mag siasa. Apani maendi otimo nikech oboke ni wacho ni oneno ni ka Migosi Ruto kuongo ne kuondego, to samoro nyalo timo ang'owa, nyalo duoko mbine piny. Ang'o mande mi mbine dog piny? Ka Migosi Ruto ogwelo jodito bende mawuok kono, omiyo minis kaka ineno ka koro dhi Kilifi, omiyo Speaker Amason Kingi. Migosi Odinga bende koro chako chuo ng'ate kanyo endo. Apani maendi kotimo to kine chopo higa mar 2027 gidhi timo gima kizungu luongo ni zoning. Ng'ane kawo kare kaka ne gitimo ODM notimo gi Jubilee Nairobi ka. Onyise ni in kawo ka Sarani, kawo ka Mkunji, kawo ka Gika, ana kawo Lang'ata, kawo Kibira, kawo Embakasi, kawo Westlands, kamano. Koro gimiluongo ni zoning ne magidhi timo. Koro apani Migosi Odinga konga kuondego mondo neni kono en ka makata gibiro timo gimiluongo ni zoning, to already kero seng'e ni ka to Odinga ni gi. Bino ka sane gitimo gik miluongo ni homecoming. Gima gikonyogo japiny to be onge. En keto ji busy. ODM biro ka, Raila biro ka, Wanga biro ka, mondo migi kata jopiny bi. Otherwise homecoming en achiel kuom temo nyiso mbi ma gin godo. Gima gikonyogo japiny malich to bende onge. To mano e kaka siasa ma pacho kaende timo. En gima rumo to chakore. Koro mogi jowa mano kama gintiere karkada no waranga ne chenro gi podi githoth ahinya ka bende ite mara abiro ng'iranga ne kanyo chenro kangi some iwacho ni anang'o madhi bedo kae iwacho ni mana bathe kanyo mano kama gintiere iwacho ni politics kata weche mag siasa iwacho ni Ruto bedo unpopular ahinya e gwenge masawa mar piny Kenya kata luora mar Mount Kenya en ang'o manyalo bedo ka timore kar kanyo. Iwacho ni mano to kane Rigathi Gachagua osefechi kendo gole apisi gik mage ma Ruto nochako e gwengegi madhi bedo kanyaka sani bedo ni onge kod mbi moramora kata gigo manotimo ka en makare ka gin e winjruok makare sani nyalo bedo ni odok piny kata winjruok nyalo bedo ni onge. Gwenge mag masawa mar piny Kenya nomiyo Ruto ombulu mang'eny kabisa. Tamalo 80 kadhi nyime 80% and above. Mano be ber kabisa. To leo wacha adier kinde ma masawa mar piny Kenya ne miyo Ker Ruto sir mamalo kamacha. To nyaka wapar ni Nyanza nokomiyo Ker Ruto sir. Gwengo mag coast kata notemo lakini noyudo piny mar ODM noyombe gwengo mag coast. Western nobaro gi ODM pod noyombe Western nikech wan gi jood bura mang'eny Western mainge. Kidhi kudo Western idhi yudo ka jobura mag UDA tin kabisa nikech Ford Kenya noketo joge, ANC noketo joge, iluongo nang'o DAPK noketo joge, ODM noketo joge. Kidhi hie Western Kenya, in as much as UDA nogwelo ji kuno, gwelo Speaker mano Moses Wetangula, to wan gi jotend migepe kaka Obatise no mano Musalia Mudavadi gi mamoko Halwale gini. UDA ne onge mbi ahinya gwengo mag imbo mar piny Kenya. Haya, kichaki biro Nairobi ka. UDA ne onge ji. Ka indi Nairobi ka nobedo dominated ahinya gi Jubilee kaachiel kod ang'owa ODM. Sani kinyali duogo ido ka ero gazet wacho ni kata oboke wacho kata siasa mag masawa mar piny Kenya wacho nang'owa olalo mbi mare. To sama olalo mbi mare to ng'eni gwengo mag Nam Chumbi oduogo. Gwengo mag imbo mar piny Kenya oduogo. Nyanza oduogo kaachiel kod Nairobi. Magi duto kowil. Pod en kamoro achiel. Kamano. Nitiere sigana moro mantie kar kama dane mondo miya warangi. Afrika wuok gi lwetgi nono koso twak chal nade romo mar COP29
madhi nyime pinyno mano mar Azerbaijan e boma Baku. Iwacho ni African delegates are unhappy over stalled talks. Nyabedo ni twak moro nitie ma ok ochung' kata mochung' madhi nyime. Iwacho ni sani nyakoro mo jwang' nitiere omenda maromo dola 200 ma bende iwacho kar kae onego bed ni sirkende mag mae pinje maoko ahinya oko mar Afrika ma bende bedo ka loso ahinya e chenrogi. Iwacho ka ni ere kaka ginyalo neno ni adieri jogo makelo lokruok mar kor lwasi kata jogo mahinyo lwasi ochulo omenda gi. Iwacho ni onego bed ni en fai michiwo kose nomenda monego bed ni kolo. Ing'eyo nyoro naneno ka Senator ma Homa Bay mano migosi Moses Kajwang' ne ni kaendi nyoro kendo notemo lero moko kuom romo nowacho ni achiel kuom jogo manoyuoro e romo ma piny Azerbaijan kono kendo nowacho ni kwayo margi mokwongo emomiyo gimiwachono ema kadambe nadwa napenji en fai migo pinjego maoko nikech adiera man kende gima ne moluor Moses Kajwang' owacho ni pinje ma oko mosedongoregi eman kod kembe ma contribute atamalo mang'eny kabisa ne kethruok kata lokruok e futo mar kor lwasi. Koro mana gimiwachono en fwaye migogi koso en kwayo mikwayogi ni kuom profit muloso e kembe ugo konywago uru mondo mi wabergo wechego mag alwora. To an gi pinje achiel ibere nang'o ka kembe ka pod biro dhi mbele gi tiyo dong pod gibiro mana ketho alwora. Koro gima penjo ni pinje Afrika kata ka ne wadhi kwa omenda ni ne wakwa mar timo ang'o? Pidho bunge koso gero kembe manyalo konyo duoko piny wechego mag futo mar kor lwasi. Apani mana ka giwacho ni powerful countries have been consistently remain deceitful. Gisebedo ka giwuondowa. Koro waduoga ne kaka jo Afrika bende wambe wachak walos chikewa mabiro tamogi timo ohala kaachiel kod loso kembe ma nyalo kethonwa alwora. Ai nyakoro mo jwang' kapok ang' orango machinglo ang' isoma ne ite ma iye karka ang' isom ite mar 10 mana bathe kanyo ikoni kanyo ni how mothers are fueling new HIV infections among babies. Kaka joma mine medo lando mano kutegi mag ayaki kinda nyithindo. Kiwacho ni kuom nyithindo 10 nyithindo 6 ni kod tuo machalo kamano kalure kod nonro ma uchiu ni mar joma mine gi owe tiyo kod ARVs. Nyakoro mo joma ne wach mantiere kar kanyo ka imedo jiw gi sigana mondi kanyo kod Angela Okech gimedo mana lero ni mondo joma mine kadiponi gisedonjo kasa giseyudi kod kute mag ayaki gitiatia kod ARVs go e yo makare. Ang' isoma ite ma iye ka bende nyakoro mo jwang' ite mar 15 kanyo nitiere iwacho ni nitiere lemo mar PS ma bende koro landi. Owacho ni tension after PS posts advertised. Koro kae Raymond again kangi mede giwach mari mogik iwacho ni sani PS job advert sets the stage for sacking. Lendo makamano koro keto lwasi mar mondo mi oriemb jok moke tich jogoro mongirore mosebedo kar kanyo kaeto bang'e nang'i mede giwach mar Amerika mantiere machinglo ite mar 19 mano ite mar 19 kanyo ema sigana nitiere ka ayudo wach mari mogik bende Remo mochuok to awacho ni wechego mag PS en gik ma oseritega ming'a nikech tok mane ogola jalup kera othiche apis gimokwongo manokwongo biro en ang'o lokruok ne dhi bedo to mano en gima nyaka ne timre nikech sama ne itimo iro ka jalup kera nosiko gi weche mag shares matine nodonjo gi joge sama othiche oko joge be nyaka luwe. Koro sani en adier anxiety no gombo no nyaka beda kanyo we wariti kaka dhi tim nini kaka dhi tim gwelo wadhi machinglo kaendi aneno machinglo kaendi ana kane wan gi Joyce ka chieng' mono penya ni to ite chung' kanye e wechego mag yiero mar piny Amerika. Anto nanyisa pia ni anto an osiep Donald Trump. An ahero Donald Trump gi weche moko 2-3 ma bende ne mokwongo en keto pinje mag Afrika tesre mondo wawe siko omba. Aneno kaendi machinglo maendi Donald Trump mano misunguno ai maendi ne jambetre mar piny Amerika pacho kaendi ai bang'e maneno ka wacho ni I'm starting all over again achako manyien jo kama mano ker ma pacho kaendi to luya wuok to tingo bag sweto gino bage to mago oritino mano apani ker machon mano piny Amerika mano Joe Biden. Gima machinglo temo wacho kaendi en ni nitiere tudruok mano osebedo machiegni ahinya e kind piny Kenya kod piny Amerika
ma kendo maling'ling' wacho ni piny Amerka ne nitiere gi lwedo ahinya e yiero manotim pacho kaendi. Ae bang'e bende tok yierono iyudo ka jambete mar piny Amerka pacho kaendi mano Megan nitiere weche moko manosiko wacho kodhiro policies moko mabe ji nok morga ahinya. Jomoko tinde oloke ni mano ratichgi lakini ne ok mor ji ahinya. Iyudo ka bende ker ma pacho kaendi William Ruto ne sik timo limbe piny Amerka modhugore. Ae bang'e ka noparo ni telo dhi dok kuma ne gintie to po mana ka Trump emodonjo. To Trump ng'eni kobiro to biro gi lai manyien mar telo, wechege kaachiel kod gigo ma bende obelieve in opogore gi ma ker ma pacho kaendi. Koro aneno ka maendi ema nyiso ni wechego mag chike moko mane gitemo kelo moko ma ji nok morgo ka olo mag omenda kaachiel koda donjruok e telo, nikech iyudo kada ka ogai mar ODM nokwere ni we donjri gi wechego mag telo ma pacho ka. Magi ema pani moko kuom weche ma bende koro goyo ker gi luya kowacho ni to wachako manyien. Yes. Erokamano ahinya. Kelo ga giko mar nuru magazet kawuono nyakoro moja kangi somo toke mar gazet mar Daily Nation. Ibokoni kanyo ni how Moi Varsity Chiefs siphon 2.2 billion. An wach Moi nabo wache pile ka pile. Obiro karka ka warange kata kawuono bende angayada ne paro kuom welo mantiere karka. Wiye ni Moi ni to chomo kanye mano mbalariany ma Moi emolosi nyakora Muge Jwang omenda ma wachore no lal kar kanyo maromo bilion 2.2 por gintiere kar kae awegi kanyo duogo kae kod chal mag weche mag counties omenda koro oyudore to be en lek mane gidwaro koso omenda ni onge ang'o penji kane nyaka ji ng'any kata nyaka buog ng'anyo eko gigolo omenda koso chung kama chal nade. Adoga kod welo jada tije manoka County Governance Watch Kevin Osido ni kae kod ukil kamaloka Brenda Ongalo wan kod kar kanyo koro Muge Jwang ang'o chako twak kinde mabiro ma sani chenro mar piny kikiri maboro riti masani.